LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo. Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kok idwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Hey, an ok inyala hmm? mi uniwezi hmm? An ariek maewi hmm? Ang'eny ga ka mand jathini nolal taling' aling'a ni koro ibukori ni imokona scandal. An anyalo lawi kata kenda kata koro kakaw kamera anyalawi. Walawi to dhi bana, trend. walawi, walawi Bwana. kawuono. Kawuono walawi Isungori na to mane nyathini to nolal mokelna Olal. wach e ot mamanyogo daktari. Ng'ama isungori ne Isungori sama na to- manyo daktari mathiedho mand. Mame mand pok ochango, bi ateri kuma ithiedhe mand. Ang'o miyo mand nyathini nolal kapo ni wakia siri? Siri wang'eyo. Ang'o momiyo Ichodo iwe dala Nairobi. uti dhi puro dala gi ng'ato? Ochodo Nairobi kato mon to Eh? mon to ta mon tar guok. Ang'o momiyo in gi mon mon ang'wen to pod ok romi? Mon ang'wen gi ok itimo ga ang'o adier? Ang'o momiyo in kiidho kuom dhako tifel? Hmm? Giri dhiga kanyo sama isechopo e ng'ony. Budho bedo no budhi. Giri Ang'o dhiga momiyo sama tin idwa ni ibudhi ka kori mako ituro, meta? ituro ng'ato to giri be ok ti kendo ing'e ni giri no ok nyem tituro ng'ato ni idho kuome Kwanza iture. mand mano Iture lal no nang'o? kata gir nyathini no duong' oyo ma oyo mar oyo Chundi mari. mitiyogo to kata gine nani ohingo. Hmm? Awinjo Ne en ni kata nani ohingo chundi ba. awinjo ni ng'ato nomiyo advice ni kiywa njaga timit ndi. Onge Ni koro gini. chako imadho Medo mana njaga. bedo pi. Ni madho njaga ma oriembi nyaka e kanisa mar Njaga jotich. ok oloko Iwe ni wiye. wakia. Ni koko buko Mano golo be godo ong'eyo. wer kae. Onge gima wakia. Ah. Dong nomiye njaga ma madho moriembe Gini ok kanisa mar waling' ne Lejo. aling'a. Dong Sharon, waling' aling'a kata iparo ang'o miyo oyie. noriembe kanisa mar Lejo? Dong njaga ba. Ni nonyise ni omadh njaga mondo kaka nofel cha, gire nomed dongo Mondo maber. medre. Wewe. Giri ok bi In medore inyono njaga waya ok mok med giri geng'. ba. In. Iwinj? Jateri Chiegi to oromo nyaka joband mari, jotiji gi kwa pes, pesa omenda. Wecho- Ni kolok daya to odak mana fulu. niya. Yawa kawuono Orna. nowewa nono. Orna. Kawuono, eh, Ornauru orna kata uru mia kata mia. moro. Hmm? Chiegi to wuotho ka kwecho nyaka sande mitoke. Dhako kwa nyaka san mar Iki toko kata go chips e shopping makata tishu mitoko tami nie. nyiewo. Dis moro manotokni e rabuon mobarore cha ma bathe obarore cha. Duoki. Nyiewe dise, mano be marwa. Sandene mag lo mopong'o odi abich go te duokna. Nyaka Niredo ni glass. san lo nibedo go e laro. Sirwari mani moko go e lweti cha, sirwari mani moko go e lweti cha. Anda mana ringo ma weyo odi kifel mibuoga ka ng'iyo dhogi ka kwar. Aya Iwuono magi ng'wech. osetho. Iwene dhodho ice cream. Iwuono Kare iyudo pidho maiti. gimoro An awena dwa dhodho- timo gimoro. awena kare dhodho iyudo ice. maiti, maiti. Kare ichamo mana oboke. Magi In maiti. kikenda to daweyi nikech acha kata mon modak kodi. Koro gini adak ga nindorago. Gini nindorigo nang'o? Kaka miel miel miwuono jaduong' moseti dwa dhi gore piny. Miel to ikia tidhi idhi yenyo nyaka gi lepa emirwako e dendi tidhi yanyo Ni- ni- jomoko. ni- Orwako law ng'ato to odhi oyenyo godo, Fan oyanyo godo fan be ng'ato. wuoro kaka idak mamit. Fan be wuoro kaka idak mamit ndi fan Kara wan ema nono. wapidhi. Kare ino. Wan ema wapidhi without wan to ok Ok inyal. Donge wuok mirum e ground. Inyalo. Sani koro ang'o? an e Sani dak kusema. idok- Dong idok chien. An e Donge iwuoro kusema, kidok dong ber. sani koro jachien chien kuma nineke ni bukori ni iwe wadu dhi tho kasi choko pesa ni koro iyawo go bura. Ni kata ogedo Ni kila godo. Thursday uromo ji gi meeting Kataki. Nyathini ema idwa ni suche mondo obed magwagwa Ni kata watamore. kawuono obukore ni- Ok bi bede nying Yesu. Ok jajuogni. bedi. In ema Ni itok. kasi ibukori ni lando ni kia Rose okwalo pesa ni. Rose okwalo pes Pesa liel mar manade. chieth. Pes liel Ni obukore ni manade. Rose nopando pesa, nopando pesa, opando pesa, ni Ni weko wer pes okuod liel. wiye. Weko- Okuod wiye mar pier. Ka ka dhoge osebedo makwar kuodo wiyi, ling' mos sama iwer tinang'o. We Ang'o kopo duond minang'o ji, pi- mokwongo piem rado dhogi? walo, we kopo duond ji. Artist mineno ipimo godo go to e widi par giming'eyo en mana go Mopimo godo jingero. Ma kata koro JD oe wi mabor. Ko JD de de de, de gini Dipiem chope. gi gini. De piem gi gima wang'e kwar gi dhok modhenyore ka dho Gini kare. odong' mana wamadho go chai Narok ka to wakowo. Ing'e Wakowo. ni nidong' aneno be ni go thum e liete. Gimibiro mondo Nairobi Ma ka ok go be kata wacho. thum e liete gini dhi go thum e dala gi mondene. To Gi ochako ufa. orego gi Mon, Ufa. mon miel tiluwogi gi wer to nyithindi olo bang'i. Bisa nindo kata Nyithindi kitanda sijui ne. madhi bedo. En gi Ata- kitanda ata moro miso machwar moro ni opong' magore ma- piny cha. Mattress moro ma motwo machalo chapat. Ata otana ni Ni ka idho msani. gi denda ni to gore piny sechego. Ot manochak ger kia ni tich adi We pok kata orumo. mano otanda be koro ywak nyaka ne ni ne otan. Manda nyathi to kaw iduoki ujama. Ok ibi mewo gi manda nyathi. Mujulus. Mujulus. Wang'eyo dak igol ne nyathi joka watna ni kaw mande ni loso go tich. Ni buko ni jalemo to ajuoga. Manda nyathi nyaka iduoki. Konuru jamani Kuma no ochombe waketho rite ni duoko ratiro, mande. winjo. Konuru jamani nobed jaratiro we ketho ratich nyathi. Nyathino Muma chieng' be okia nyemo kata gang'o? somo. Imagine jamani bukore ni Koso gilal gi nyathi mande ok nyathi. idwa yawa. nonyiew? Mad Ok cha. odwa nyathi. Dang' winjo gin gari achiel nolal mokelna ma Koso ni gombo nyako to koro onge. Apenjo nyathini ok idwa nonyiem kaka ibe ok inyiem. In ing'e ni nok iwuoyo gi mama u chon ochako kodi chon. Ajuoke miwuotho irgi wang'e ni Gikoni wuondi nyemo nokele mtidhi ka motegno. nyaka kajuoga ni wuondi We dhi ka keto jalemo. nyathini ok nyiem bwana. Wer gi pachi ka jothum wetegi wer gi Koso ibiro pachi. miye mari achiel bwana. Koso iweni koro kiseit gi nyiri malando ting' bado malo. Mandas gi Onge nyuka. kata iyud mana nyango malando noting'o ni bade malo sama iwerno. Ok niso giri Nodhi ga nyime. kure to monde to noweyo ochako kawo mana monde ji. This is the last time ok ichak Monde ine ji gitimo Sadron. nade? Ok ibi nena, an be Bwana, kiyuda ok to ine. Mujulus wang'ni to bayi. Mijinga. An to ok inyal, nimosona imokona scandal. Imoko scandal Onge. paw tirundo. Gigo wan ema wamoko. Wamoko gi ba. Irundo dalau, Gigo wamoko tirundo sie, Nairobi, wamoko nitemo sie. mokona scandal. How? Ineno gik Koso mimoko idana bia ni mok nigo kodu ok kono. duoke. Koso paro niya, candle miya, candle mar msuma. Wawacho scandal, ok candle. Wan wawacho scandal. Wan to koro wadwa moko nigo gi kata Mani en we arando. lejo gi, magi mani we lejo kane oriembi ni bukori ni Wan koro. wan kodgi. Ok gionge. Kere ya gilore Bende ya. nyalo we ni kiya gilore chieth guok. Mano Eh, singa Amiso. mane. Amisu dwa keto nga nyathi manikawo. Amen. Duok tong'. Amiso kawo tong' nyathi. Wan walemo ni wang'ni, walemo ni wang'ni ma kok wamadho Amiso kod kawo chai. nyaka monde ji tieko. Amiso maler. Awinjo ka wach moro wacho ka. Malaika moro nyisa. Malaika obiro na Amiso tho juma manyien. Malaika moro Anene. nyisa ni nguvu yako ya kiume Anene. hakuna. Amiso fail. Kakoro. Igo dichiel to ok inuo. Le, le. Wang'ni, wang'ni tisoye bana. Ni nyiri misebedo kibilo tiweyo jogi sani koro ridoni. Nitemo Sharon Waridoni, ni. Bana, nitemo joka Sharon ni but Sharon mano e pok ichopo. Isiki wacho ni dhako misechama kinang'ang'a ni bro iketoko. Okiki gi thuon. Dhako bende midage ot bende koro kodo. Ok dwari Amiso bana. ilewo, ilewo. Ilewo. Nikite Pachi tin gi Pachi pach tin. min. Idak ni walemo to kari kela joge e ot Yawa. mama. Ajuoga lal gi mand maler. Ibukri nyiso nyathi, ibukri nyiso dhako ni twe twe chunyi mama. Twe twe chunyi. Kata chunje mitwe gi nyoroche bende chot. Nyasaye Kawuono wabiro e nyimi amiso Kama koro mande moliel. Owal, owuok. Irach nyaka iodi. Wabiro kawuono wabiro wagolo adiera makende. Maler, maler. kendo. Makata fasi meki be koro ok odwarie. Ok wadwari nyaka e social media wa. Wagoli nyaka e neno TV. Both bedi bop. Mit bok imit. Suchi be chalo ndi manyadhi. Dhogi be kwar ka dho ndaria. Gima utimo ga miso onge kaura miso uduok mondo odhi obed dala. Nikech aneno kama kawuono kama sa ogike ni amiso watero dala. Eh. Chai wamadho kod Narok chak dwe manyien. Sani waseng'e ni Amiso Idhi kose maler nyemo ba. to lendo. Amiso nyemo Ba, to idhi. lendo. Amiso Nyiri nyemo to to nyama golo wer. nyama. Ida- Tipendi golo godo idak wer. gi joma nyiri Ing'odho miyudo- ng'ato koki golo wer bang'e. Owuondo nyiri niya. Oundo nyiri ng'eni ketho wuoyina. Kisekawo sura moro mok Iwacho mari ni noneko. tiwuoyo godo nyako kabiro to rado gi Amiso satan. wacho ni Jarvis te onge nyakono to en to kendo koro nomanyo Mokwongo joma osenindo gi Amiso dhako. te dhiuru dhi opimu. Amiso Mam, ipoko. mam, babe. Babe. Bin nosote. Bwana gini ok chop kata e Be duong'. nosote. Ok chop kata yo Ok sore. Joma nosenindo gi Amiso Ionge te go, odhi ionge, osiptal ionge do. go, ionge go bana, ionge go. Gichatheno. Babe ni to ngima mangima. Sawa. Idai. Ongima. Idai how tipiele Idai wiya. ne ng'a? Sande na emichieme. Lawa te mirwako kidhi yanyogo ji. Ni ng'ato golo wer gi law ng'ato to sechego dakika no bodak noyanyo ng'ato. Sabun ber ga achiel miluoko go sende to Sabun luokre sande go te to miluoko luoko go sende lewni. te miluoko nyaka dendi miluoko Sabun ni go marateng' marachie te miluoko go sande odi tiluokori go. Apenje ga Sabun wuok Od e chumbi jathum to maduong' dok chumbi onge idhi kwa. Ikwa chumbi. Odi chumbi onge idhi kwa. Nyaka pi be ikwaye pi modho. Inyombo mana par to kata lo tin go mipuri idhi kwa nyaka sakwa lo mipuri oduma. Osiepa ba. Ni juogo Oalo tamore, wang'i. juogo tamore, juogo tamore. Oalo wang'i aneni owang'i rando. Winj. Idwa ni nyombo kinyi godhiambo tionge ngufu. Mon michoko e pieri gi titero kany. Idak ni warome loje. Idak ni warome loje. Wadak. An nikunda ma e gari chieng' mane ji oa e thum. Ai bukri ni en Ati gi nyako Omari pacha ma Nas. iye. Ni wuon- Omari Ni Nas olaw nyako mari. Omari Ilaw Nas mari ber olaw ber moewi. In fact, Olaw- mother olaw wa- ng'ama ohewe. Koro ineno gima timre, wadhi e mar ariyo. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela.